Jatend duond bura mar ODM monyiso duol makenor choganda ota chenro mar chudo heyo mauyanga ne jogo manoyudo midhiero mag ng'anyo karito duol marango ratich oganda KNHCR mondo mi ochak chenro makamano mokuom jogo manoyudo hinyruok pod kwano lal ka koro to geno chako duono negi. Kwayo margi maduong' en mondo mi chenro no ota eyo mauyanga ni margi sedang'ne ka gimanyo ratiro. Apiko manariembo no ne en mar loan. Apiko no dhi nikech jo loan no ywaye. Tok ywaye koro kosebedo na mayot en mana na atwang'o wuoche matwang'o ne masa moro jamiya pesa matin tok nya puonjo nyithindo tok nya ginene kech minoda be pok no chako tich moro malong'o. Tienda ne oserama kuom igni mang'eny sani kora arwako igni 2 kan piny gima timo sani onge mamino ode manyalo wuok to dhi manye matin kaka wanyalo konyre go nikech nyithindo bende an go madhi skul machiel ja secondary to 2 pod nie primary koro jogo kaka watimo bende tek kech gisoma kanyo samoro riembo gi keto gi e dhot kanyo minote mamanyo matin to nyalo ga timo negi. Among the 10-point agenda compensation iko juzi kwa budget wameweka 2 billion na hiyo sio pesa rahisi, ni mingi sana, but we will make sure that thieves don't come to benefit again.